kodi David. Erokamano ahinya Joyce. Nitiere referral points ma ng'enyne wanyalo tiyo godo ka bed ni wakadhe gik mag lwenje mag kit chwechgi. Wanyalo rieyo ka polis mondo wachiw report. Bang'e wanyalo kena lweny mane odonjo e dendi mohinyo dendi, ibro nyisi mondo imanya yo madhi ka mondo ine daktari e osiptal mondo oyang ni hinyruok ni entiere okang' marom nade, en dip marom nade, mondo ndik ne report. And then nitiere P3 forms mabende inyalo jasni. Koro magiendi waluongo ni referral points ma ng'ama okadhe lwenje mag kit chwech nyalo tiyo godo, sana sana ng'ama dende koro ohiny kata no gigore mowinjo